Erokamano ne Nyasachwa Manyalo Duto, kendo arwako ji duto e Injili ma kawuono. Walam Nyasaye kapok wachako. Wuoro ma nyaka chieng', Nyasach Israel, Nyasach gode, aore kod nembe, Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo, Nyasaye mantie, Ruoth mar Ambi, Ruodh Jeshurun. Iyud duong' Nyasaye kod okinyene, to moloyo Nyasaye dwachi mondo otimre. Ia malo kimiwa winjo kendo erokamano ne jahera mar Lolwe TV. Nyasaye yaw chuny jotichni kendo wach mawuok e lewa obed konyruok, obed chang, obed gi teko gi loch machopo gi ng'ato e rado kod dwaro mar chunye nikech wachni mangima. Ruoth iluoro wachni, ijachung' tok wachni pile. We rohoni maler obed japuonj a Nyasaye kabedo tung'. E aseolo chunya e nyimi mondo ikaw thuolo. Duong' odogni to ichak kodwa weche te nikech in Alfa kod Omega. Alami ka yie kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. En thuolo machielo ma Ruoth oseloso mondo Nyasaye no ochak owuoye kodwa kendo Nyasachwa ni onego okony chunyi ka wasomo Muma tinendeni. Muma mwasomo kawuono wuok e kitabu mar Samuel mokwongo matindo achiel Samuel mokwongo madongo achiel matindo achiel nyaka 11. Wasomo ka Muma wacho niya, ne nitie ja Ramathaim Sofim moro ma kar gode mag Efraim ma nyinge ne Elkana wuod Jeroham wuod Elihu wuod Tohu wuod Suf ma ja-Efraim, to ne en gi mon ariyo, achiel ne nyinge Hana to machielo ne nyinge Penina. Penina ne nigi nyithindo to Hana ne onge nyithindo. Higa ka higa ng'atni ne wuok a e dalane nodhi olemo kendo timo misango ne Jehova mar ogendini e Shilo. Kendo yawuot Eli kargi ariyo, Hofni gi Finehas, jodolo mag Jehova ne ni kanyo. Ka ndalo nochopo ma Elkana notimoe misango, nopogo migepe ne Penina ma chiege kod yawuote gi nyige duto, to nomiyo Ana migepe ariyo. Nikech nohero Ana, to Jehova nosedino iye, kendo nyieke nochande malit, momiyo chunye ne parore nikech Jehova nosedino iye. Kendo pile ka ng'atni notimo kamano higa ka higa, to dhakono ne dhi e od Jehova. Kamano nyieke ne chande. Emomiyo noywak mokuno chiemo. Kendo Elkana ma chwore nowachone niya, Hana, iywak nang'o? Kendo ok ichiem nang'o? Kendo chunyi lit nang'o? An ok aloyoni yawuowi 10 koso? Koro Ana noa malo bang' kane gisetieko chiemo e Shilo. Kendo kane gisemetho, to Eli ma jadolo nobedo e kom but siro mar hekalu mar Jehova. Dhakono to chunye ne lit, kendo nolamo Jehova koywak malit, kendo nokuong'ore gi kuong'ruok mowacho niya, Yaye Jehova mar ogendini, kane par chandruok mar jatichni madhako, bende ihinga, mak wiyi owil gi jatichni madhako, to imiye imi jatichni madhako nyathi ma wuowi, eka nachiwe ne Jehova ndalo duto mag ngimane, ma kata marich ok noka wiye. Amen. Agone Ruoth erokamano, Nyasaye malich miwuoro, ma jang'wono kendo jakech. Nyasaye motimoni ng'wono to timona ng'wono. Tinende e odiechieng' machielo mondo in bende ia malo irwak lawi e yore kapod iyweyo muya kingima. Okawo Nyasaye garama mondo iyude thuolo mar neno tinende mar neno wang' chieng'. En gima ok onego wakaw mayot. To onego wagone Nyasaye ni erokamano kech otimo ma. To wach ma Ruoth oketo e lewa kata e chunya ma iye mawinjo koloya gi bura En wach manok ahinya ma Nyasaye oketo e lewa gokinyi mondo awuoye kod jatich Nyasaye moro e wach ma Ruoth omiya. Kendo erokamano ne wach masesomo. Thoro mar wach ma adwa nawuoye en gima lit ne chuny ng'ato. Gima lit ne ng'ato. Mano e wach ma adwa nawuoye. Ondiki e ndalo Muma ni e piny Israel ne nitiere jaduong' moro mane iluongo ni Elkana. Jaduong'ni ne oja dhood Efraim, gode mag Efraim. Efraim ne en achiel kuom yawuot Josef ma machielo ni iluongo ni Manase. Efraim e wuod Josef maduong' kendo nokwane kaka achiel kuom dhoudi e Israel. Newira Jakobo maka Isaka ma nyakwar Ibrahim nogwedho nyithi Josef aeto kawogi gibedo meke. To polo nowalo nyithind Josef ariyo mondo obedi haleluya nyithindo migwedho wan gi wach mane otimore e odgi Josef kiluwo nonro mar chi Jakobo mane iluongo ni Recho kata Rael. Rael ne nigi nyieke mane iluongo ni Lea. To wachni kisomo nonro matut e chakruok to wayudo ni Lea ne nigi nyithindo to nyieke mane chworo ero mane iluongo ni Rael ne onge nyithindo kuom thuolo malach. Wach ma nochune noywak ma winjo ka wer wero ni ywak ne winjore e dala Rama ka Rael ywago nyithinde. Odwaro mondo en bende oyude nyote, oyude koth oguche. To wachni nomiyo Rael onyuol wuode makayo Josef, aeto onyuolo mar ariyo Ruben. To mae gima no Benjamin. To mae gima nokelo pek e dhood Jakobo e od Rael. Ne wira Rael ne jaber, Rael ne chwore ohero, Rael ema ne Jakobo ogeno kendo. To gik moko nowilore ma ai nyamin maduong' miluongo Lea nokawo kare. To jal mane chwore ohero ni iye nodin ma ok nonyal yudo nyithindo. To wach ni osongo e asome e nyithind joka Josef mano wuod Rael maduong' miluongo ni Efraim. Dhood jo-Efraim oyudore dichwo moro ma wuod Jehoram ma nyinge Elkana. Elkana bende okendo mon ariyo. Dhako maduong' iluongo Ana, aeto nyieke mar ariyo iluongo Penina. Muma lero ni Penina Nyasaye nomiyo nyithindo, to Ana dhako maduong' ne ni li ma onge nyote kata achiel. To mae wach ma adwa nawuoye gi jahera mar Lolwe TV mobedo mos kawinjo injili. Era wan gi weche mag nonro mag remo, wan gi weche modhi gi iye mag gund jomoko, wan gi gima luwo tol ka tond rabuon, wan gi gima luwo tol ka modhno, wan gi gima lak mokar moa e tienge mag kwere mag deye aeto ridore kobiro e nyikwayo kendo lunda nyaka mieny. Agone Ruoth erokamano. Gimoro nyalo timo ng'ato to wachno lak koa malo otimore oula maridore mos to yweyo gik moko abirogo to kama ogoye brek to ogidore to odhure gik moting'o. To mae wach madwa nawuoye manok ni nyalo bedo gima lit ne ng'ato. Wach malit modhi gi iye mondo ochopo e chogo gi remo. Wach mamayo ng'ato mor. To wach ondiko ni Elkana ma jadhood Efraim ma wuod Joram ne jadhiga kama ruoth nowalo e piny mar Shilo. Mano e kama Nyasaye nokete nyinge. Mano e kama ruoth nodakie. Kama ak maduong' mar Jehova ne nitie e ndalo Eli jadolo gi yawuote Finehas gi Hofni. Mago jodolo mane tiyo tich Nyasaye e odno. Kendo Muma lero ni kinde duto jo-Israel higa ka higa ne nitiere kinde moketi mag dweche mag timo misengini ne Jehova. To kane gidhi to gitimo misango. Sama gidonjo to nitiere pok mitimogo misango mag boche imbe mag agoko motimo boche miwang'o ne Nyasaye gibed mag keth, gibed misengini mag pwodhruok, gibed misengini mag erokamano, gibed misengini mag gweth ma ng'ato manyogo gweth, gibed misengini mag mirembe. Agone Ruoth erokamano. Wach ni ne dichwo ni timo okawo kweth achiel kuom kweth mag pith mag lwete to odhi gi nyim Nyasaye. Nochopo e higa moro mane gidhiye to en gima ne itimo pile ka pile. Wach ni ne oting'e ode te gidhi gi nyim Nyasaye. Agone Ruoth erokamano. Odni Elkana ne jadoho kendo ne en gi mon ariyo. Kama doho nitie, kaka adier ong'ere ni ji jolarore, mon larore, nyithindo larore. Kama doho nitie ywaruok jabede. Kama doho nitie weche jawuoke. Kama doho nitie lweny jatugorega. To yanene otugore e dala mar Elkana, jal moluoro Nyasaye to lweny nitie piny piny. Jal madhi Shilo kalamo Jehova to jasigu otucho achiya mar lweny e odno. Kendo jachien odagi ne dhako maduong' ma ok onyal neno koth oguche. To mae wach mokelo ng'anyo. Wachno okelo chuny ng'ayi gi sunga. Wachno okelo nyietho. Wachno okelo achaya. Wachno okelo sigu e dala joka Elkana, e rangach mar joka Efraim. Wachni nobedo e kind dhako kod nyieke. Ana e dhako maduong', to kata kamano gi duong'neno te, en nono otuo ka siro. Irito higni gi higni, nyak miyudo kuome onge minyalo neno. Kendo wachno ne lit ne dhakoni. Newera ok one mor mar chunye, onge mor mar keny, onge mor mar dak gi dichwo, onge mor kata ohala moneno ka en go. Onge gima dotimie neno. Wach ma Nyasaye noketo e lwete miluongo keny mar ndoa. Agone Ruoth erokamano. Wan gi gik mang'eny manyalo miyo chuny ng'ato bedo malit. Mano ema dwana wuoye ni kata intie inena e thuoloni in gi wach momiyo chunyi lit, in gi wach momiyo pi wang'i odoko chiembi, in gi wach matami nindo, in gi wach matami pimo ne jomoko, in gi wach mamiyo ngima obedo ni magalagala, in gi wach machamo chunyi, in gi wach mokelo tuo mar paro, in gi wach mokelo tuo mar chuny, in gi wach momiyo otieno ok inyal nindo, in gi wach malalore gi chunyi, in gi wach mamiyo jomoko chayi, mamiyo ji nyietho ni dhano jari, in gi wach mamiyo jomoko nyalo wuoyo kodi ka gima ok gidew ni in ng'ato, in gi wach ma samoro omiyo nyithindu kata joodu ok unyal winjoru maber, in gi wach makelo lweny e kind samoro dhako gi chwore, nyalo bedo wach mamiyo ji yware, wach mamiyo kwe onge e keny manyo chakore maber, ka ji nyo erore, dhano dendore, ka dhano nie winjruok kamano. To kata kamano wan gi gima lit modonje wachno, wan gi gima kech motamo ji muonyo. Okech ochalo quinine, ogalagala otimo kaka, Otamo jok manyoni e iye. Ok nyal muonye ng'ule piny. Ogima kech magalagala mamiyo chuny ng'ato bedo malit. Ogima kech mamiyo ji ng'ato ringo yore, ng'ato paro pache, ng'ato wacho wachne kende, ng'ato chunye omoko, ng'ato ywago dayo, koni dang'e ni ma notimre, dang'e ni gini nochop koda ka, nang'e ni gini nogik koda e levoni, to daseda nadarie chon. Kata kamano gino dhiera, gini maya kwe, gini maya mor, gini maya pak, gini maya chia, gini maya geno, gini maya neno, gini maya weche madatim, omaya kwe mar ngimana, omaya nyaka tije madatim, gino kelo kuyo gi lit. To mano e gima dwa ni wawuoye ka Nyasaye bedo Nyasaye, ka Jehova ane ng'ato malo, ka Ruodh ng'wono limo ng'ato, ka Nyasaye maratego chung' gi wachne, ka Wuoro man gi loch gi nyalo gi duong' mi iyudo fwenyruok malach, ka Nyasaye chopo kodi e ler mar ng'eyo ni gima lit ni dwoko ne nitie, gima chandi no dwoko ne nitie, wach momayi kweno Ruoth nigi dwoko. Agone Ruoth ni erokamano. En ang'o malit ne chunyi? En wach mane mamayi kwe? En lweny mane motugoreni? Wach masomo e Samuel mokwongo wacho ni Ana madhako sama gidonjo e nyim Nyasaye nyaka hekalu mar Jehova kama onego yude kwe kore ka jasigu ting'ore, kore ka jasigu thiano, kore ka jasigu jare, kore ka jasigu kuodo wiye, kore ka jasigu nyiethone, kore ka jasigu ng'iendone, kore ka jasigu ng'ong'one, kore ka jasigu nyiere, kore ka jasigu jare, kama onego yude kwe. Nowera ne gidhi ginyieke sama gibedo piny ka koro imiyo ng'ato pok ka pok. Muma lero ni Elkana jal mane ohero chiege kata lor wach ne pogo pok owacho ne chiege niya aheri moloyo chwo apar to wachno ne ok nyal moro chuny chiege noyudo ka gin e nyim Nyasaye dhako nopenjo ka ok e kama ruoth onego bed ni itimona ono ma ok e kama wechega onego dwokie ka donge monego oa e chunya ka donge monego akele ywak to wachno ne miyo dhako nyalo ywak kata en e nyim ji nyalo ywak kata en ji mor katimo nyasi mar misango ne Jehova. En mor mar chunye onge, en gima dowachi onge, en gima dowuoye otame. Duong' odog na mina. Muma lero niya, sama ne jogi ni nyim Nyasaye, Elkana ne golo pok. Pok mane ogolo nomiyo Penina, omiyo nyithi Penina, omiyo yawuoyi gi nyiri. Tiende ka wang' gidok e odgi to gidhi giriwo gima ne giyudo. Agone Ruoth erokamano. To mane wach mara ka Penina an aneno kon adiera dhako ma nyo biro bang'a dhako ma nyo kend toka dhako ni oseyomba dhako ni oseniang'na dhako ni osemiyo pok monego ayud kaka dhako maduong' ok anyal yudo gima ber monego akaw ok anyal kawo wach monego bed ni timore oda ok nyal timore duong' odogna mina kaka ung'eyo dala doho dhako makelo ala minyalo ne nyak mar kothe kuondege ma chwo hero mon matindo go kuondege ma chwo ninde kuondege mitere gik mabeyo to eka owe dhako ma wuon rangach dhako ma mikayi jal ma ruoth nowalo mondo obed dhako ma chi dala yie gone ruoth ni erokamano mano wach manyalo kelo kuyo ne dhako ka ndalo kalo nyieko biro bang'e osenyuol mochako medo nyithindo e wi nyithindo kata kamano adiera chuny ana lit awuoro gima notimore ne dhako ni jolweny mamiyo ok onyal neno kwe gimoloro yorege oloro ape gimoloro gwethne oloro dongone gimoloro ne wang'a yo gima ng'ong'o ne wang'e gima ane piny gima thiano e nyime gima onyonore to gurore ma ok nyal amalo duong' odogna mina gima lit ne ng'ato gima tamo ng'ato e mor gima tamo ng'ato e kwe gima tamo ng'ato e geno gima tamo ng'ato jowadwa e mbaka gima tamo ng'ato ripo gi ji gima tamo ng'ato dhi kata kama ji obede mar unji gima kata ka ng'ato wuotho kata ka ji wuoyo to en en miwuoyo kuome kata ka ji go mbaka nyiero en ema owuoro ni nyiere kata ka ji moko obedo kamoro gudore koni ya jogi to koro wuoyo e nyinga paro ni en miwuoyo kuome adier ka gimoro ni kuom ng'ato jalno onge mor onge chia jalno onge geno ma en go. Jalno onge pak minyalo pake. En kinene isieme gi um ni ero makalo no jalno ochamo chiemb wuodwa nono. Odak ka onge gima okonyogo. Agone Ruoth erokamano. Duong' gi pak odog ne Yesu. En ang'o malit ne chunyi dhako? En ang'o malit ne chunyi nyako? En ang'o malit ne chunyi kijana? En ang'o malit ne chunyi jaduong'? Ang'o malit ne dichuo wadwa? Ere gima ineno ka lit ne ngimani? Gima osemayi mwandu mane in go? Gima osemayi fedha gi dhahabu? Gima osemayi nyaka tich mar lweti? Gima osemayi nyaka dongoni? Gima osekawo nyaka awi? Gima osekawo nyaka gik mane in go? Gima osekawo nyaka lowo mane wuonu oweni midong' nono ichalo kimirwa kar donjo onge wa wuo kodi tinende an aneni e nyime Nyasaye wach mane omiyo modho pi wang'e wach mane omiyo ywak malit wach mane omiyo ok ogalore wach mane omiyo wuok apiaya e nyim nyieke gi nyithinde gi chwore nikech adiera weche mage mane miyo chunye bedo malit achiel onge nyathi mar ariyo nyieke yanye mar adek nyieke jare mar ang'wen nyieke nyiethone ee duong' odogna mina ochaye monyone piny oloke dasta e dala monego en emobede gosimbo dala monego bede gi nying dala monego bede gi duol kopango kaka dala onego bedi to kata kamano jasigi onyonone piny to dagi otame pak otame nying otame neno otame loch mar dalane hie agone Ruoth erokamano sama ne en e nyim Nyasaye dhakoni nokona adiera Jehova kaka in nitie Nyasaye kaka ingima ok anawuog e Shilo ka ok in Nyasaye ibedo Nyasaye ok anawuog e Shilo ka ok in Jehova idwoka ok anawuog e Shilo ka ok in Nyasaye yaw iya ok anawuog e Shilo Ruoth ka ok igwedha gi nyithindo ok anawuog e Shilo ka ok iloro dho jonyiero ok anawuog e Shilo ka ok ikelo gik maonge mag nyodo mar kotha ka ok iloko nyinga ni iluonge ne lor agone Ruoth erokamano to wan gi Nyasaye manyalo loko nying ng'ato wan gi Nyasaye manyalo rucho gima nyo ondiki wan gi Nyasaye manyalo golo ng'ato e pidh yugi wan gi Nyasaye manyalo agi ng'ato piny wan gi Nyasaye manyalo kelo ne ng'ato geno wan gi Nyasaye manyalo gone ng'ato lweny wan gi Nyasaye manyalo chodo gik motwe ng'ato wan gi Nyasaye manyalo loro dho jonyiero leke jonyiero go wan gi Nyasaye manyalo lore wan gi Nyasaye manyalo golo ng'ato golano magole agola ma ji ne adier ka Nyasaye ogole idong' gi kwamo gi siko inyiera gi chan omera gi dhier magalagala mamiyo kata in ionge law ionge gima diwuoye ionge kar donjo malong'o wan gi joma onge nyaka ot duong' odog na mina haleluya glory en ang'o malit ne chunyi dichuo wan gi joma odak e keny keny gino jochien nya odonjo ma keny koro ok chal keny keny olokore lweny olokore paw lweny ji puonjore angum kanyo ji gore wan gi ji mamiyo chuny jomoko lit onyalo bedo keny ma kong'o onore dichuo madho manindo oko dichuo madho ma wiye wil dichuo madho pesa te motiyo moyudo onge dongruok onge maendeleo nyalo bedo keny machalo gi mar anani maluro mako onge ber higni kalo ndalo luoro dhako chung' ka lori odwaro nyathi to onge chunye lit oywak wach milero biro chwecho ang'eyo Nyasaye malich mar nengo ang'eyo ruodh umbe lwenje ratego jal magola gola gik maonge aluoro kelo makelo gik maonge jatekona haleluya kawuono ne Nyasaye onego kony ng'ato kata obed gima ane ng'ato piny ma on mamiye chunye lit wach machiwe konindo wach mamiyo morne olal wach motieko pak e ngimane wach motieko geno mane en go wach motame dok e dalagi kata nyo oriembi e keny miringo oko idhiri buoro e piny Bombe ikomba ot idakie idak e senta samoro weche tek wach ma wuoyi nigi teko nigi loch ni mon maywak kata ibed nyako matedo tamo ma jochien oketo chunye lit wach ma higni luoro higni duogo e wuoyi manyi ka gi kare giringo giweyi kanyo kata ibed nyako monyuolo nyithindo kama idonjego onge e Nyasaye iluongi ni odhi oduogo. Wach malero nigi teko. Kata ibed gima oniang' ne dichwo, chiende mag kong'o mag siko, mag ura mag chien, mag mer mag kethruok, nyaka chunje magalagala ogore e ngimani sani. Wach malero nigi teko. Kata bed ndulu me odag e iye, wach mamiyo chunye lit, gima goyi piny nyundi piny. Wach malero nigi teko. Kiyawo chuny adiera, ne wach ni malit ne chunya. To Muma wacho niya, dhako ni nowuoyo gi Nyasaye, ne dhako machandore ne, Jehova winjo ywakna, Nyasaye make lweta, Jehova miya ne ng'wono kod kech. We alerni niya, buk masomo iluongo ni Samuel, mano nyathi manonyuolo. Buk masomo wacho ni dhako Ana nonyuolo nyithindo mang'eny ma Nyasaye ogwedhe. Buk masomo wacho ni Samuel nodoko janabi e dier ngimane. Nying nyithind Penina kama oluonge onge, kata ji ochayi, kata ji oweyi, kata ji ojari. Wach maler otinende, yie kawe yie matin, ibiro neno gima timore. Pok odeko, pok olewo, gima lit ni no ogo kodi kuom Nyasaye. Ine teko Jehova, walam Nyasaye kiyie e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Erokamano Nyasaye maratego mar loyo. Igolo dhakoni e ywak gi kuyo, igole e chuny malit gi chandruok gi sand, igole e nyinyo gi teko mag jochiende, iyane malo kendo ilochne, imbake gi badi ma korka chich, itimne gi maber Nyasaye, ipar chi liel gi nyithind kiegi, ipar dhako malor ne Nyasaye, ichwene nyathi e iye. Aseneno kitimo wuora, idar gik magalagala mag chunje magalagala, nyaka chuny mag puth mag lor, nyaka tuoche magalagala, nyaka chuny mag fibroid, nyaka uvimbe modak kuom ng'atni. Iyane malo Nyasaye mane tie, iyane malo kendo itimne maber. Duong' gi pak odogni jateko, nyalo gi kwe mondo odogni wuora. Igwedhgi e nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Erokamano ne Nyasaye maduong' matimo gik madongo. An ma awuoyo kodi an Pastor Alfred Otieno Doyo, ajaneno kuom Kristo kendo atiyo ne Nyasaye e piny Kibera Karanja, kanye mantie e bwo kanisa mar God's Divine Word, kanye mayale Injili, kendo an gi wan gi branches e piny Nairobi ka Kibera, wan gi branch Makongeni, wan gi branch e piny Dandora kama Pastor Nicholas Otieno nitie ma wuod Alego, kama Elisha Majanga nitie ma wuod Kanam, wan gi branch e piny Kisumu kamano kamano. Ka in gi dwaro warwaki mondo ibi wapuonjre wach Nyasaye kaachiel. Ka in gi wach winjo karamo chunyi malitni, in thuolo inyalo tudori koda e namba mara mar 0723 3968 05 kata 0101 39 68 05. Mano namba mar Airtel. Nyasaye mondo ogwedhi kendo warwaki mondo ka ng'wono otimore to warar kodi wach Nyasaye manyalo gik moko duto. Newera gini en marwa mar Jaluo. Shalom. Nyasaye gwedhi. Amen. Limoya wendora abale limoya olimoya wendora japuonj limoya.